Odiochieng' machielo, thuolo machielo, chenro en penj laktar Mataina Nduth Otieno, kendo amor mokalo ni wendowa daktari wa nitiere studio. Inyalo paro kane wantiere kode ka juma mokalo nosingo nobro duogo, amor mokalo noyudo thuolo kendo duogo, yena duokni ni erokamano makende. Ibo nyiso oganda wa ni nyingi ng'a, in nyakanye, kae to gima watimo odiochieng' ma kawuono e chenro mar penj laktar? Erokamano nyikwa Ramogi, gi nyinga iluonga ni Dr. Judith Odenyo Alwala. An nyar piny moro nalego tan min Kidu Bei Kanyipir. Nairobi kaya thieth e osiptal maduong' Kenyatta National Hospital, kendo alony e thiedho tuoche to moloyo to mikele del gi midhusi. Wasebedo kwa wacho midhusi gin kaka bacteria, virus, fungi, mago duto. To kawuono ne wachako ng'iyo wach mar kaka wanyalo geng'o ayaki, nikech nwaseyudo ni pinywa ma Kenya kae pod tuo mar ayaki landore. Koro sirikal nobiro gi mbinu moko manyalo miyo jopiny kik tuo mar ayaki yudgi. Koro gin yore mege geng'o tuo mar ayaki. Ne wasechako tawago mondo wadhi mbele, kendo mondo jopiny obed gi thuolo mar penjo ma ginyalo dwaro. Nyakora Ramogi, jongo mana kaka iwinjono ne en twak kama ne wachako tich ang'wen mokalo. Ne wang'iyo kata yore mopogore opogore mag geng'o landruok mag kute mag ayaki. Ne wachako twak kwang'iyo yore ma itiyo godo, kaka tiyo kod yedhe ma opogore opogore kaka PrEP kachiel kod PEP, kanyo mane wantiere. Ne wamulo tiyo kod raboyunga, to maduong' moloyo ne wacho kata weche mag pimruok, nikech kapok igeng'o ber ka ing'eyo ni in owuon e chal nade. Ne wang'iyo kata bende gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod thuolo mamalo mar gamo kute mag ayaki. Nikech adwani mondo wachake gi chien kocha. Moro wachaka matin ka wang'iyo ni wachal nade kaka nyikwa Ramogi Ajwang' e gamo kute mag ayaki, mago jogo magamo kute e yo manyien. Kato koro wadhi nyime kod kama ne wantiere tich ang'wen mokalo. Kalure kod nonro mar higa mokalo, noyudore ni tuo mar ayaki pod landore. To nyaka wang'e ne Kenya wakae ng'at mokwongo manoyud gi tuo mar ayaki noyud 1983. To wasebedo ka wapuonjo jopiny gik mang'eny mosebedo kitimo, to pod tuo landore alanda. Emomiyo sirikal osebiro kod yo mar geng'o jopiny mapok oyudo ayaki mondo kik giyud ayaki. Jok moseyudo ayaki onego bed ni gin e yath mondo kik gimi jok mamoko ayaki. Tidwaro ni jok mapok oyudo ayaki mondo kik yud ayaki. Emomiyo nitie yore mopogore opogore ma sirikal oseketo mondo kony jok mapok oyudo ayaki mondo yud ayaki. Higa mokalo noyudore ni atamalo 19 mar jo Kenya kae mane onge ga ayaki 2024 noyudo ayaki 2025. Mano en ji mang'eny. To kendo niyudo ni jok ma pod matindo chakre higni 15 nyaka 35 emane ng'eny gi yudo ayaki. To ang'eyo ni jopiny oseng'eyo ni nitie osiptal, nitie yore mopogore opogore mek geng'o ayaki. Nwawuoye gimoro ni PEP, nwawuoye gimoro ni PrEP. Nwawacho ni PEP en yath mimuonyo kapo ni dhi riwori gi ng'ato to king'eyo chalne, to koro iparo ni samoro nyalo bedo ni gamo ayaki, koro idhi timiyi yath miluongo ni PEP. To nitie yedhe mimuonyo kapok iriwori gi ng'ato nikech ok ing'eyo chalne. Koro nikech ok ing'eyo chalne, igeng'ori chon mondo kik kapo ni en ga ayaki to kik omiyi. Kendo mago e yore ma wadwa mondo wawuoye. To be kaka ne wawacho ni ngima en mari, in ema nyaka iyier to ngima mane madwa luwo. Nikech kata bed mana nitie yath mageng'o ayaki, yadhno ok geng' sexually transmitted diseases, yadhno ok geng' ich to gi gik mamoko. En ogeng'o mana ayaki kende. Koro pod nyaka wapenjore, to an kaka Judith adwa ritora nang'o mondo kik ayud ayaki. Nikech kata kimuonyo yath to pod idhi adhia mbele kod behaviors moko maricho richo, to pod inyalo gamo ayaki. Koro omiyo kata kok yath kende, to nitie ng'ato ka ng'ato ng'ire mondo ng'in to gin gik make makaweyo tanyalo ritora mondo kik ayud ayaki. Kamano. En wach maber mokalo nyakwa Ramogi Ajwang', gin gik mage mwanyalo timo, en ang'o minyalo timo, mana kaka jo daktari wacho ni en kaka Judith, an kaka Ruth, in kaka janeno mar chenro ni, en ang'o gini mwanyalo timo. Seche mane daktari lero, ne wantiere kod picha mane wuotho maber mokalo e screen ni, adwani mondo mi wang'iye kanyakla chala mar ayaki ei Kenya. King'iyo kacha nyakwa Ramogi Ajwang', hik 2025, ineno kacha kwanda jogo mane ogamo kute mag ayaki. Daktari, mano en gima kare report ni?
En gima kare kendo mae gai maduong' mang'iyo weche migayaki iluongo ni NASCOP kendo gin ema gimiyowa report pile ka pile. Gie sani kata kidwaro ni jadi man gayaki to kidhi e portal mar NASCOP tinyalo yudo. Koro mae nonro manotim kochopo ka higa mar 25 norumo ema noyud ni ji maromore gi 24,000 nogamo ayaki. Ma en namba maduong' kabisa nikech kalure ni wasebedo kwapuonjo ji e Kenya kae kaka ji onego geng' tuo mar ayaki, to kapod waneno nambani to miyo waluoro. Kendo waneno ni kuom nambani, kuom ji about 24,000 manoyudo ayaki go, ng'eny gi gin rowere. Kuom ji 24,000 manoyudo ayaki, atamalo 74 ne gin rowere machakre higni 15 nyaka 35. To rowere gi kakoro gin ema giyudo ayaki, nyisore ni mbele kacha wadhi bedo gi chandruok nikech nyithindo makata wan kwasedhi nyithindo mabiro luwowa onge, to oganda wanyalo rumo mapiyo kabisa. Ineno ja higni 15 nyathi matin kata ja higni 35 mane ng'ama koro eko chako ngima. Kakoro wabiro lalogi nikech ayaki to nyalo bedo marach kabisa. Kendo mae nomiyo sirikal buok ni wat gik mwatiyogo kuom geng'o ayaki, gik mwawacho ni kondom, mwawacho ni andila ma ji muonyo. Samoro ji ok ti kodgi maber kata kamoro nitie ng'ukruok moko, changamoto moko mamiyo ji ok ti kodgi maber kaka onego bed ni tiyo kodgi. Koro research itimo pile pile, wang'iyo to ang'o maber manyalo konyo japiny. Nikech noyudo ni yende mimuonyogi samoro ng'ato ok nyal muonyogi nikech luoro. Kondom samoro ng'ato ok nyal tiyogo, kendo iyudo ka jok ma mine ema yudo ayaki mang'eny moloyo jok machuo nikech gin jok ma weak. Koro seche moko ok onyal negotiate for safe sex. Emomiyo sirikal obiro gi yo machielo ni samoro kinyal muonyo yath nikech iluor ni kimuonyo yath ng'ato dhi neni. Samoro kinyal tiyo gi kondom nikech kitiyo gi kondom to samoro mane e tich mitiyo samoro kibiyudo kakikonyori kod ogandani. Koro emomiyo okel yore mamoko. Ok owach ni yore mamoko kok ti, pod gitiyo but wamedo yore mamoko makiyudo kamoro ni ok ti ni maber tinyalo dhi e yo machielo. Emomiyo sirikal nyicho kelo yore moko manyien makoro gin sindan ma ng'ato nyalo tiyo godo to bang' budhe dende bang' ndalo moro kendo dok e osiptal timiye. Erokamano nya antiere kod penjo moko mane wantiere godo juma mokalo Dr. Judy ma oganda wano penjo nasingo ni nyakwara mogi ajwang' ni kayoro na penjo ka anto ka daktari oduogo wabo penje omiyo antiere kod penjo ka achiel kuom jogo mane penjo kacha ni penj na laktar ka ng'ama nigi tuo mar ayaki ogamo remo kata omako ich to iyudo ka nyathini inyalo yud kod ayaki, ang'o manyalo kelo ma? Mae ne owacho ni samoro ne nitie ng'ikruok moro matin kapon nyathi oyud gi ayaki. Lakini wach mar nyithindo yudo ayaki kowuok kuom mine gi en gima sirikal osekedogo kabisa kendo nyocha osedok chien kabisa. Mibiro yudo ni nyithindo matin sana mabiro yudo ayaki kowuok kuom mine gi. To mar ariyo, in ng'at mamiyo kiseyudo ni ipek to opimi to yud ni in kod tuo mar ayaki nikech sani en gima ochuno ni ka in mama mapek to nyaka pimi mang'e ni in gayaki kata ionge gayaki. Ka in gayaki tiketie yath tichako muonyo yath mondo mi gimiluongo ni viral load ni odhi piny kabisa makata kopim to ok yude. To kapo ni viral load ni odhi piny kabisa to thuolo nitie matin sanda mondo nyathi miting'o no mondo obi oyud ayaki. To bende kata kapo ni muonyo yath e yo maber, then sami nyuol chande bende itimo gik monego item mondo inyuol e osiptal. Jok manie osiptal go be nitie yath mibiro miyi mondo imi nyathi makata kapo ni dhodhe timiyo nyathi yadhno mondo nyathi kik yud ayaki. Koro iyudo ka wach mar nyathi yudo ayaki kowuok kuom ng'ama miyo noseduogo piny kabisa. To ok wawacho ni koro onge, pod onyalo bete nikech ng'ikruok moko achiel ariyo manyalo bete. Samoro miyo ne ok muony yath maber ama samoro no chako muonyo yath modeko makoro pod viral load ne ni malo to pod onyalo miye nyathi kendo hau marach nyathi nyalo yudo ayaki. To
chances go sani ni piny kabisa. Kama namba mar SMS en 33600 waboka upenjo mang'eny mokalo aito nyime kanyo bende wadhi online de mag simu. Wantiere kod penjo ariyo gidwa chalore apani gichalre ma discordant couple owacho kacha moko wacho kacha ni penj na laktar ni ngama penj na penjo ni asebedo gi tuo mar ayaki to jaoda kia wachni ne wadwa mule juma mokalo osebedo gi tuo mar ayaki to jaode okia wachni otemo matek mondo mi kik jaode yude through muonyo yath ma okoleo gisebede keny kuom higni 6 to pod en negative gidhiga pim kinde ka kinde to pod en negative. Ere kaka anyalo medo rite mondo mi kik oyud tuo no? Kai to penyo machielo bende mana kotudore kod mano ni penj na laktar ni discordant partners nyalo dak many years ka okogamo ka ng'at machielo komiyo wadgi tuo moro ilernwa kanyo mana matin gichalre en mana ni moro to ng'eyo ni muonyo yath to moro to bejo ere kaka ginyalo dak. Koro mokwongo ng'amoda gi jaode meno muonyo yath jaode ko ng'eyo ni no gine chenro mokalo na explain gimoro ni U is equal to U manyiso ni kapo ni viral load ni is undetectable to mondo imiye ng'ama chielo be ok yot to kwa wacho no kinyal miye inyalo miye but ok yot ahinya. Koro nyani osebedo ka muonyo yath wat maber ma viral load ni piny mogik ok nyal makata kopim to iyudo ka is undetectable. Koro samore mosekonyo jaode mondo kik yud ayaki to kwa wacho ni koro mano miyo konyal yudo kabisa emomiyo wabiro gi yien gi nikech samoro lure kod tekre madendi to lure gi tekre madend jaodino to ana paro ni gima ber kapo ni dwaro mondo ikonye mondo kik oyud tuo mar ayaki okang'eyo ni samudhi ga pimre sama idhi pimi to idhi pimi aken udhi kamoro achiel kata ng'ato dhi kende ng'ato dhi kien to ana paro ni ka yedho sebiro manyalo konyo jok man at risk nikech ma en ng'at miluongo ne en at risk onyalo gamo tuo mar ayaki nikech jaode nitie kod although chances ni piny kabisa ginyalo dhi ka jaode yie to sani injections ma obiro ma morichoi bang' dweche 2 morichoi bang' dweche 6 ka jaode yie inyalo miye koro ing'en mani seloro na ayaki ma kata koro mama cha muonyo yath to baba ni nigi injection yath e dende momiyo konyal gama ayaki tibiro yudo ka jogi dak e yo maber moloyo weya ni chance walemo mondo kik oyudi kamano. Machielo manowacho ni discordant moro mano waduoka wasekawo yweyo wakawo break mana matin nono. Okay. Nyakora monge jwan kik dhi mabor kik isudi SMS na 23600 no. Marubani wametambua skies za Shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Shabiki nimekuwa nikifuatilia but finally in the jeep this time. Na ni somo moja tu pekee nikapata nusu milioni. Shabiki wamekuja at the right time for me. Nilikuwa na project home Shago nilikuwa najenga. Sasa hii kutoka hapa teke home. Manze usichoke. Time yako ikifika, mshindi next it can be you. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Anang'eyo maber ahinya jatelo ni polis mak mana ni nyaka ibed gi luoro moro matin ma kidonjo od ng'ato to nyaka iduong' dhoot. In idonjo e room mara to kiduong'o kata dhoot. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri.
Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design yani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Uti tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mipoknino teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari machiegni kendo. Iwachonwa kacha ni nitiere yore ma ubiro manyien mag geng'o landruok mag kute mag ayaki. Yo manyocha no biro manyien en yath ma ichuoyo mar dweche 6 ni. Daher mondo wadonji e kanyo seche ma pod wago mbaka gi nyikwa Ramogi Ajwang'. Ipim ne nyikwa Ramogi Ajwang', ipuonjwa mondo mi ji ong'e ni to yath mobiro mar dweche 6 ni en ang'o, otiye del nang'o, joma gi mo qualify kata joma gi manyalo tiyo kode. Erokamano Ruth. Koro mana kaka asewacho, nitie yore mwasebedo kwa tiyo godo e geng'o tuo mar ayaki, and ne wasebedo gi aparo ni gi sani koro oganda ng'eyo ni PEP en ang'o to PrEP en ang'o. Koro mae en PrEP. PrEP en yath ma itiyo godo kapok idhi iriwori gi ng'ato. Koro ndalo mokalo go wasebedo kwa tiyo gi tablets. Nitie tablets mwasebedo kwa tiyo go. Koro kidhi hospital to hocho biro wuoyo kodi kapo ni oneno ka onego beni tiyo gi tablets go to biro miyi mondo iti godo, to in bende nyaka ibed ni yie ni dwa tiyo gi tablets go nikech ing'eyo ni gibiro geng'i kuom yudo tuo mar ayaki kalure ni either ng'ami dak godo nigi tuo ama ineno ka inyalo riwori gi ng'ato ma ok ing'eyo chalne. Wasebedo gi condoms mag osebedo. Wasebedo gi nitie manyien miluongo ni ring. Iluongo ni Dapivirine ring ma itiyogo gi joma mine kende. Ma nwaneno video moro ndalo mokalo. Ento komiye ng'ato omiyi mana ritruok kuom dwe achiel. Koro en gima iwilo dwe ka dwe. Iwilo dwe ka dwe. To koketnigo kawuono to nyaka irit 24 hours kal. Koreka ochako mi the protection. Wan gi sindan. Nitie sindan michuoyi. Kochuoyi kawuono to obiro mi protection for 2 months. Iluongo ni kabele. Kidhi hospital daktari biro nyisi. Ichuoyi go to bang' dweche 2. Okay, ichuoyi go kichako tichuoyi go dwe mokwongo, then iduogo dwe mar 2. Iluongo ni loading dose. Koro iboga duogo bang' dweche 2 ka dweche 2 tiduogo. Koro en mana ni sindan ni kapo ni in ng'at ma nikech sama pok ochak chuoyi sindan nyaka wang'e ni to wat in gi gombo mar mondo ibi mak ich e ndalo mabiro gi, nikech ok ochuno ni ka in gi HIV to kinyal mako ich kata bed mana ni jaodi en negative to in positive. Un gi right kudwaro nyuol to unyalo nyuol. En mana ni nyaka puonju kako onego bed ni uritore. Koro kapo ni in gi geno ni dwaro mondo imak ich machiegni to en mar dweche 2 no ok ber kodi. Kapo ni idwaro mondo imak ich inyalo endelea tiyo gi tablets. Bende kapo ni in ng'at man kod problems gi liver, gi chuny mari ama gi problem gi kidneys, bende okonego bed ni tiyo kode. To magi duto ibro leri sama ichopo hospital ma isewacho na adwaro sindan, jalony biro lero ni duto te kapok itimang'o, kapok iyiero emitiyo godo. Nitie machielo ma iluongo ni lenacapavir. Koro lenacapavir ni ento mi protection for 6 months. Ibiro chuoyi go kaka kawuono. Koro ichuoyi sindano sano. To nitie tablets mimiyi imuonyo bende sano make the same drug. Nitie mimiyi mimuonyo the following day. Koro kisemuonyo gi to gin gibro mi onego bed ni bang' ndalo 2 to gisechako mi the protection. Koro ichuoyi go to ibro duogo kendo bang' dweche 6. Koro yiero en mar
jatuo kose ler ni gimoro amora gi gimoko ne gitim gik ma inego bed ni timo. Antiere kod penjo mang'eny mokalo. Namba achiel, yadhni timo ang'o e del momiyo jagono madwa mako ich kik ti godo, lakini mano kik iduoka gi lak sechegi. Wantiere kod yore mamoko ma bende ilero ne Nyikwa Ramogi Ajwang' ni inyalo ti godo e geng'o gamo kute mag ayaki. Wadwa ni wang'ne video mana machuok kaka inyalo tiyo kod ring. Daktari seche ma video ni tugo moro inyalo pimo ne Nyikwa Ramogi Ajwang' okang' kokang'. Ang'eyo ni ka ng'ato dhi e osiptal tibiro pimne, to nikech video ni wantiere godo ka Nyikwa Ramogi Ajwang' oneni ma e gima timore. Daktari, koro ring ni en itiyo kode gi joma mine kende nikech isoye kar nyuol mana kaka uneno no. Koro kisesoye kar nyuol to nitie kaka odonjo maber modhi oling kanyo. Koro koseling kanyo to kata bed ni tuo ni kute meg ayaki obiro to inego gi mana gi kanyo. Ok ginyal kalo magidonji. To nikech kako tiyo no. Nyisore ni ang'eyo nitie jok moko, nitie yore mang'eny ma ji timo go hera. Koro nyiso ni kaponi en mana hera mitimo kaluwore gi yo makare ma Nyasaye nochweyo ni timo go hera. Mano to biro geng'i, but kitimo gi yore mamoko to ko bi geng'i. Ae ring ni bende ok geng' ich, to bende ok ogeng' tuoche mamoko. Koro en ogeng'o mana ayaki kende. To en omiyi protection kuom dwe achiel kende. To koketnigo kawuono to nyaka irit seche 24 makal, koro eko chako mi the protection. Kamano. Antiere kod video majaber mokalo Nyakwa Ramogi Ajwang' ma gima Dr. Judith leronwa chenro mar penj laktar kelo ni gigi nyaka e odi mondo mi ne kaka ji nyalo ritore. En achiel kuom yore manyien ma itiyo godo e geng'o gamo kute mag ayaki. Ring en ma irwako ni e osiptal kata inyalo nyisi kaka itimo dwe achiel ka in protected. Okang'eyo ni video na odhi kanye. Kata kamano airo daktari wantiere kode. Koro ring ni korwake maber to odhi donjo moling' thi ma kata bed nutimo hera ok obi wuok. Kata bed ni itiyo kod nitie gimiluongo ni tampons ma ji tiyo godo ndalo ma giyudo monthly menses gi bende ok obi wuok. Koro kone gigole kisekete ten weye kanyo nyaka dwe achiel rum koreka ibiro gole. Kaponi dhi osiptal tibiro nyisi maler kaka irwake, kendo koserwake to dhi bet mana kaka ineno obet no, kendo onge gima mule. Koro konego gole, kigole tiyudo ka protection ni olal. To kokete kawuono to bang 24 hours to same mana chako mi protection. To mana ka hera itimo gi yorno. Ka yore moko to ko bi konyi. Oko bi geng'i. Gi mora ma ber bedo ga kod rachne. Moro nyalo nyiso Nyikwa Ramogi Ajwang' side effects kata chandruoge kata discomfort manyalo biro kod ring ni gin kaka ng'ogini. Although research to set him kendo yudne en safe, en mana ni kaponi in kod allergies moko ma ing'eni nyalo buna ng'eyo kisechako tiyo kode. Koro seche morwakni go kata seche monyisi kaka irwake, ibiro nyisi kaponi iwinjo gimoro ma ing'en gin yedhe manyien. Kaponi iwinjo gimoro ma mi ok in comfortable tinyalo duogo e osiptal. Ae bende ka in kod sexually transmitted diseases so ber mondo othiedhgi mokwongo kapok itimo kapok iketo ring no. Ae bende kaponi tiyo gi contraceptives moko mirwako kama ring no dhi betie, bende idwaro ni mondo iti gi contraceptive machielo mok bi interfere gi tich mar the ring. Koro nyaki bed thuolo gi jalony ma wuoyo kodi, kendo nyaka yier type ma mineno ka ber kodi. Kamano. Wadwa dok yadhni ma ichwoyo tok dweche auchiel. Kuom dakika moko matin, dakika moko 2, dakika moko 3 kodhi ahinya. Lerne Nyikwa Ramogi Ajwang' matut kotenre kod yadhni. Matut kaka yadhni tiyo e del. Matut seche ma iketo yadhni e dendi. En kaka tablet en mane kore chwoye. Lokruok en ang'o momiyo to dhi tiyo kod dweche auchiel. Odhi timo ang'o e cells mag dendi. Odhi timo ne jatuo ang'o. Odhi riti nade. Ber tiyo gi kipimo kod yath mimuonyo odiechieng' kodiechieng'. Ema kora dwa nikete maino. Koro mae to en sindan. En sindan mibiro chwoyi, to kochwoyi to ichwoye muscle. Ok chwoye ler. Ichwoye ringo. Gimo chwoye ler obiro ringo piyo piyo to dhi to oriwore gi remo to tiyo piyo piyo to kendo owuok e del.
to mae tichwoyo e ring'o. Koro kochwoyo e ring'o to imiyi gimiluongo ni loading dose mamalo. Koro dose mamalo mana kaka jok mosetiyo, joma mine mosetiyo kod komo nyuol ma sindan matieko dweche 3 cha. Koro yadhni odwa lose modwa chal gi mano. Koro kosechwoye kama ochwoye no, nikech ichwoye koseruwe moro ichwoye bamni koni to moro ichwoye bamni koni. Koro ibiro yudo kowuok kanyo mos mos. Owuoka mos mos. Okone gi rudh kama ochwono. Nikech sami rudho oringo piyo piyo. Koro kosechwoye teno biro wuoga kanyo mos mos. To mane kaka otiyo e dendi. Koro en ogore gi tuo manyalo donjo mar viruses manyalo donjo mege ayaki kende. Kodonjo to gorego. Koro ok giyud chance mar nyuolruok e del. Koro en kanyo ochunga ma owuoga mana matin nyaka dweche 6 rum. Koro eko rum e dendi. Ai koro kendi mi dos machielo. Mana kaka mine ma michwoyo gi sindan ma komo nyuol ma dwe mar 3 cha. Koro mae chalo mar komayaki or mageng'ayaki. Bateno biro tie dendi kuom dweche 6. Koro en mana ni ochalo askari mochung' e gate. Koro kaponi viruses migayaki obiro to gorego. Koro ok giyud thuolo mar donje dendi. Kata ka gidonjo to ok giyud thuolo mar timang'o. Mar nyuolre. Nikech nyuolruok no ema kelonwa shida. Kamano. Waka uyueyo kawa duogo nyakwara Mugia Wang intiere kod penyo mora e yore ma daktari pimonwa mag geng'o landruok mag kute mag ayaki adhi online. Nikech adwa winjo duondi bende mondo bi ipenji laktar kik idhi mabor kata matin kik isudi. Kupata wimbo Sitasumbuka, iwe sikiza tuni yako, bonyeza *860 *413 #. Sikiza na Citizen, ni nyumbani kwa wasanii wote. Beikori mar doke pacho, kama sigerni ilero gimor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, time machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Donje piny manigi nyadhi. Kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansinfos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. So when today we were flying and we just saw we have passed Muscat, we are in the air, the airspace of Ethiopia. Hey, that is when we relaxed. Kenya Airways ochako reso jo Kenya mokwame pinje Arabu mondo gihep liet mar lweny e kind Iran, Israel gi Amerika ka kweth mokwongo odonjo kawuono. Fund as yesterday it has disbursed 83 billion shillings to over 27 million Kenyans. We have repaid 71 billion shillings
The other one is revolving. Sirikal kidek wito shillings bilion 12 e gope mane jo Kenya okaw e Aguch Hustler Fund to nyaka sani pok ochul. The day mane Raila othoe no bedo down mo wacho niya I'll not take long. So you my children prepare that I will not take long. Oganda Luo yuago ruodh goro mar riwruok jodong Luo jaduong' Abel Ombuor mong'ielo rengo kawuono. Miyo moro mane otwe jela higni 25 okwede gi anyuola mare bang' tieko twech kendo dok pacho. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Kama wantiere ni koro wayaw lainde mag simu ka intiere kod penjo mora mora to go simu mondo mi ipenj laktar. Daktari, kane pok wadhi e yweyo ne wang'eyo kata yath ma ichuoyo dweche 6 ka dweche 6. Nitiere kamoro kanyo ma daher mondo mi lerne nyikwa Ramogi Ajwanga. Yadhni ichuoye kanye? Okay. Awacho ni wan gi injections ariyo. Ring asewacho wachne. Koro wan gi injections ariyo. Nitie michuoyi bang' dweche 2. Koro ma bang' dweche 2 ne michuoyi e bamni. O ma dweche 2. Ma dweche 2 ichuoyi e ring'o. To mar dweche 6 ni en tichuoyi mane buo e pien. E pien. Kaka mane nitie mana buo pien kanye michuoye. Koro kosechuoye to kanye mobro wuok e mos nyaka komi teko nyaka dweche 6 rum. Kamano. Wantiere kod counties kata gwenge ma yadhni nyalo chako tie machiegni kata osechope mulnwa gwenge gi daktari? Kwanene picha kae nikech ma en gima biro manyien. Koro pod ok obi chopo e counties duto. Koro sani nitie counties 15 ma oseyiedhi ma yiedhegi osechope. Wanyalo makema kaka kanyo matina kawie simu kiye. Halo penj laktar. Halo. Machiegni? An Roslyn. Wawinji machiegni Roslyn? Apo ni sababu manyiso donjo na jok man gi tuo ayaki mane yath be inyalo wile gi tichuogi. Penjo maber mokalo. Sindan manyocha nobiro ni jogo mantiere kod kute mag ayaki ma osebede yath bende inyalo chuogi inyalo wilne gi koso? Oyo, sindan en mar ng'at ma pok oyudo ayaki. Adona ler maber nyikwa Ramogi. Sindan ni en mageng'o ng'ato kik yud ayaki. Koro ka in ng'at manoseyudo ayaki to in idhi timi yedhe mege ayaki. Mimuonyo pile mondo duok viral load mari piny mogik. Koro kata kapok ochaki yadhni tipimi mokwongo. Koyudi ni in gayaki to in idhi ka yath kocha. Mat koyudi ni ionge gayaki, nikech ka in gayaki ang'o momiyo kendo wageng'i mondo kik iyud ayaki tiseyudo. Koro yedhe ma wawuoyegi gin mege geng'o ng'at ma pok oyudo ayaki mondo kik oyud ayaki. Kamano. Erokamano nyawadoge counties niwacho ni gin counties 15 wadogi chien kanyo. Koro counties 15 ma sirikal oseyango ni mondo ochakie miyo ji yedhegi. Koro ng'ata mantie counties gi inyalo dhi osiptal mora mar sirikal to ibiro yudo yedhegi. Kapo ni iikori ni adwaro ni mondo timang'o nikech gimokwongo mitimo en ni dhi pimi ka in gayaki. Kionge gayaki to wang'iyo ni to bende in gi thuolo mar yudo ayaki mang'eny maromo nadi. Kapo ni thuolo ni malo to wabiro puonji yore mopogore opogore kaka inyalo geng'o ayaki dendi. Machiel kuom gi en sindan. Koro ka iikori to ibiro chuoyi then bang' dweche 6 kendo iduogo ama kikawo mar bang' dweche 2 tiduogo. To koro ibiro puonj mang'eny ibiro yudo kichopo e osiptal. Koro ji kik bed gi luoro. Magi gin gik ma osetimnegi research ma osetigo e pinje mamoko. Koro en mana Kenya waka be koro chope. Koro counties 15 gi kendo Kenyatta yath osechopo. Ka in ng'at mantie Nairobi inyalo biro tiyudo yath. Kata go osiptende mamoko mantie ei Nairobi. Antiere kod simu machielo ka. Halo penj laktar. Halo? Halo? Machiegni?
Awito jawinjo wano. Antiere kod picha kanya kwa Ramogi Ajwang' inyalo konya neno kata wanyalo nene kodi. Counties gin 15 gin Mombasa, wantiere kod Kilifi, wantiere kod Machakos, Nairobi, Kajiado, Nakuru, Uasin Gishu, Kakamega, kaintiere Busia, intiere Siaya, Kisumu, Migori, Homa Bay, Kisii, kachiel kod Kiambu, intiere kod thuolo mar dhi e osiptal mondo mipim ka ionge kod kute mag ayaki. Ibro puonji kaka inyalo geng'ori, kaeto bende yedhegi bende inyalo chuoyi tok dweche 6 ka tok dweche 6. Kaeto bende wayudo kacha ni ondik piny ka ni face mar 2 bende bro kwako counties 15, kaeto final face bro kwako counties 17 modong'. Tiende ni obiro okang' kokang' gibiro mos mos. Antiere kod simu machielo. Halo penji laktar. Halo. Iwuoyo gi dal masia kod nyingi. Machiegni Dan. Apenja ne ya. Bende ng'ato nyalo yudo tuo mar ayaki koa e liedo mar kinyosi gi koso mato ok nyal kelo ayaki ka ok oriwore gi ng'ama chielo. Dan penjo kacha. Dan penjo weche mag kinyosi. Weche mag kinyosi en ni nyaka bende ng'e kama idhi lielie nikech wan jok man gi kinyosi onego gibed gi yo ma ka giselielo ng'ama chielo to nitie kaka gi sterilize gik mamoko go mondo kapo ni ng'ata ne gi tuo moro nikech kata skin diseases be nitiere ma ng'ato nyalo yudo. Koro en ni jakinyozi onego bed gi yo ma omiyogo gike go bedo maler mondo kik ng'at machielo yudi. Lakini nwaseyudo ni ka onge kama fluids mege dend ji oriwore, remo kata adhola moro to yudo kute mek ayaki tek. Kamano. Koro in be sama idhi e kinyozi, ng'iyane kendo gigo mondo oywe maler kata gi spirit mondo oywe maler mondo kik mondo ng'ama chielo mondo gam kute mek mamoko manyalo bete kata koka ayaki kende. Kamano. Kotenre kod picha mane wantiere godo mar counties kamoro inyalo duoknwa godo matin tiere kamoro madwani nyikwa Ramogi Ajwang' one ka bende daktari biro leronwa. King'iyo bathe piny kanyo bende ondik maler ni yadhni en mar HIV negative individuals only. Iwacho no kacha ni oken sindan mathiedho kute mag ayaki. Nyakwa Ramogi Ajwang' pod thuolo ber nyalo go simu. Halo penji laktar. Hello penji laktar. Machiegni? Mana Pascal. Machiegni. Olalna daktari antiere kod penjo machielo ka wacho ni viral load mare nyocha ne en 182 mane omiye buok mokalo. Konyisa nyinge okonyisa koma entiere inyalo wacho ne nang'o? Mano nyiso ni viral load ne ni piny lakini wadwaro mondo obed gimiluongo ni undetectable. Mok wayud kata matin. Viruses nitie lakini dwaro ni kopimi to koro sama pod in kod viral load ma inyalo ne, minyalo kwan, to onyisore ni pod inyalo miye ng'ama chielo. Koro kapo ne en ng'at mosetiyo gi yath, nikech kichako yath, to pod viral load ni nyalo bedo ka odok piny mos. Koro ok inyal chako yath kawuono, miri kata gimoro dweche 6, kimuonyo yath, kako onego bed ni muonyo maber, koro nikech be viral load ipimo higa ka higa. Koro idwaro ni e higa achiel mimuonyo yath ni onego bed viral load odhi piny kabisa. To sama ineno ka pod entie, nyisore ni ti matek mondo odog piny mogik. Kony dendi gi gorruok kod tuo mar ayaki mondo kik ginyuolre nikech sama iyudo ni viruses pod nitie pod ginyalo kwano copies, nyisore ni ginyuolore mapiyo. But mare no 180 something mano ni piny kendo odhi adhia mbele gi muonyo yath, maybe higa mobiro kopime tinyalo yud ka be koro ok nyal kwan gi kata mane rembe. Antiere kod simu machielo. Halo penji laktar. Halo. Machiegni penji laktar. Kaya penjo ni. Ya hondo buonda alpama. Apenjo nango nyalo bedo to biaodi. Higni mang'eny. Ng'ato noseyudo ayaki, ng'ato onge kode kabisa nyaka Erokamano nya daktari biro duoko. Daktari kapok idwoko mano yiena mondo miye penjo moro kokalo yor SMS. Owacho na kacha ni luonge ok wacho na nyinge. Osemuonyo yath kuom higni 21. Osemuonyo yath kuom higni 21 to
penjo ni odwa gajore matin kata kamano en kama asetiyo gi yath higni 21 to janyuol nonyuol dichiel to nyathi sani jafum 3 pok oyudo nyawad. Nitiere kaka penjo no kondikore maber ahinya kata kamano abiro some mos mondo mi amiyi godo e dhok mayot. Kaeto penjo machielo wacho kacha ni osebedo second line for over 10 years, dweche 6 mokalo nikech chandruok gi tin mar yath oduoge first line. Luoro ne en ni manyalo kelo ne chandruok koso. Oyo mondo goli e first line oteri e second line kendi duoka kate first line an gi geno ni records gen to hospital kendo nitie kaka jo hospital kabeluwe itimo ne test mopogore opogore omiyo kano timne test to yud ka sani koro nikech ingen sami chako yath nitie gik mang'eny dendi temo gore ma en gima wendo inyalo yudo ka nitie shida gi first line ni koro okotie dendi koro igoli titeri e second line then bang ndalo mamoko iyudo ka kendo kod timni iluongo drug sensitivity test iyudo ka duoko kendo duogo ni pod the first lines gi koro ok gin resistant inyalo tiyo kodgi koro pod inyalo duoki to gitimo ni monitoring machiegni mondo ne kaka dendi dhi jo tich mar hospital ok biwe aweya nikech koro ini muonyo yath ibiro yudo ka bang' kata dweche 6 ama bang' higa achiel titimo ni testing moko mondo ne ka yedhi mimiyigo pod tiye dendi kata ka nitie problem mondo miyo wilni. Antiere kod penjo ariyo moluore. Anthony kawuok Siaya penjo laktar ni ring no ok onyal hinyo ng'ato kaeto ring no bende nyaka pim ng'ato ma yud ni onge gi kute mag ayaki koka ketne kose ni nyalo ketne aketa ng'ata. Aeto penjo machielo Dr. Judy ni oimore penj na daktar ni asebedo katiyo gi yath kuom higni 3 to kaka nochako tiyo gi yedhe go to tuo mar olaw nochako tiende ni ogolo olaw mang'eny mokalo onyalo konyo nang'o. Penjo mogik gi lakseche gi Jane kawuok Mbita openjo ni nopime hik 2005 noyud ka en positive nyaka sani pok obedo matuo sign mora mora ni otuo bende oonge godo ji mosebedo godo e achiel bende pok oyudo tuo ni oselimo siptande mang'eny duoko en achiel en positive to onge kod ranyisi for the chakre hik 2005. Oya chak gi mogik ok ang'eyo ni nopime 205 to muonyo yath koso ok omuony koro kapo nomuonyo yath to wach komuonyo yath maber to biro dak maber kendo ok obi yudo any signs kendo samoro chances ge mondo mi ng'ato tuo kapo ni viral load ne is undetectable e gima wacho ni U to U ka relate gi penjo manokuongo en bende nowacho ni ji odak dichuo gi dhako ng'ato nigi HIV ng'ato onge go to gidak adaka to ng'ama chielo ni ok yud kimuonyo yath maber viral load ni en undetectable to mondo imiye ng'ama chielo ok yot ahinya inyalo miyego kwacho no inyalo miyego but mondo imiyego ok yot ahinya kendo mai group makoro wadwaro mondo omi yath mondo chances gi mondo mege yudo ayaki obed 0 koro kimuonyo yath maber to mondo imiye ng'ama chielo ok yot but pod inyalo miye godo ne nitie ng'ama openjo ni osebedo kotiyo gi yath kuom higni 3 to kaka nochako tiyo gi yath nitiere kod chandruok kata tuo mar olaw wuok e dhoge mang'eny onyalo konyo nang'o mae anyalo nyise ni mondo dhi hospital kama okawe yath mondo ging'iyane samoro wach olaw ni samoro ken okotenore gi tiyo gi yath kata okotenore gi wach mar ayaki samoro nyalo bedo nitie problem machielo koro nyalo mana dhi hospital mondo timne check up mondo wang'iyane to wach mar olawni owuok kanye. Penjo mogik e nus dakika Dr. Judy ne en kotenore kod wach mar ring nowuok kuom Antonin kawuok Siaya ring ni bende nyalo hinyo ng'ato aeto bende seche ma iketo ne ng'ato ring nyaka en bende pime ma juni onge kod kute koso ring to ng'ato nyalo rwako koro yatha migeng'o go ayaki igeng'o mana gimi onge go gimosedonjo kuomi onge kaka inyalo geng'o koro yedhe mwawuoye gi te gin jok maonge ayaki nyaka ring en ng'ama onge ayaki sindande gi en ng'ama onge ayaki
So kapo ni opimi moyud ni in gayaki, to magi ok gin yedhe monego itigo. In koro onego bed ni tiyo gi yath mimuonyo pile pile mamiyo ayaki kik nyuolre dendi mang'eny. Ring olose maber kendo olose mayom. Ochalo kaka kondom. Kirwako ok iwinj kata ni rwako kondom. Koro ring no bende kokete kanyo oyom, olose maber, ok ohiny ng'ato. To kapo ni ng'ato rwake to winjo kan gi any discomfort, to en gi thuolo mar dhi osiptal mondo ng'in to ang'o ma nyalo bedo ni rach. Lakini korwake maber tibiro yudo kobet moling' thi ma onge gima nyalo buoge kendo bet kanyo kendo konego bed ni gole kata bed mana ni yudo menses ni mege ng'ama dhi malo kata bed ne nutimo hera to en obet abeta kanyo kowuogi. Wach mogik minyalo wewa godo odiechieng' ma kawuono Dr. Judy? Wach mogik manyalo wego nyikwa Ramogi en ni ngima en mari, yiero be en mari. Yier ni dwa dong' maonge ayaki kose iwe dendi ni mondo iyud ayaki. Muonyo yath ok yot ahinya. Koro sirikal okelonwa gima nyalo geng'onwa tuo mar ayaki kuom kata dweche 6. Dweche 2, dweche 6 nitie mimuonyo kapo ni neno ka mbele rach, nitie mimuonyo pile kapo ni idak gi jaherani to king'eyo chalne. Koro yiero en mari. Gigi nitie kendo ok kidhi osiptal timiyo gi jotuo nono. Onge pesa michaji. Koro yiero en mari. Ng'ato ka ng'ato kaw control mar ngimane mondo wageng' tuo mar ayaki kik landre kendo kik nego gandawa. Poni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye daktari? Ka ng'ato dwa tudore koda inyalo yuda e nambana ma private 0745 442 020. To osiptal Kenyatta be wantie kibiro our HIV clinic bende pod ibiro yudo kuro kendo wabiro medo mi puonj. Erokamano ahinya. Ina mondo mi adwokni erokamano mathoth kuom yudo thuolo ibiro e chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono ipuonjowa matut weche mag ring, weche mag sindan mar dweche 2, sindana mar dweche 6, weche mag ritruok nyakora Ramogi Ajwang'. Kotieko kowacho ni yiero en mari. Ne oganda duto temo miyo chenro ni obedo kaka en no, adwokonu erokamano mathoth. Ne Dr. Judy erokamano mang'eny. Ne in jahera mar chenro ni nyaka kendo odiechieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.